iwinjo kanyo to wayie. Yes. State House and property majo Kenya. To Kenya wacho ni president ema control resources. Nyaka ni wayud katiba mar 2010. President onge nafas mora mar controlling resources. Wabunge manie bunge kucho ema pogo resources madhi county, madhi national government. Ka gidwaro timo gimoro e gwengegi, nyaka gidhi bunge giwachni wan chikwa kelo makama, wadwaro pesa makama, wan gi maendeleo makama, wadwaro gima makama. To kinyal dhi madho chai, to madho chai miya maendeleo. One point, okay. Gimoro miriambo iwuondo godo jowania ni dongruok en ratiro marwa. Kendo oyudo kako kango riambo ni pango kaka ipogo resources en mapale. Mano is adier nitie parliament matimo budget. But karango miyo wasebedo wadwaro power. Kopo ni en ratiro marwa karango gimoro mane presidency kacha manyaka to bego ko karango maendeleo yude bunge kai bunge to los cheke madro kelo pesa e gweng wewe madho chai bunge dakane bad gima pono wanyiso gimaduong manyaka koro gimaduong okango girani jomadongo okdo winjore studio Kenya kwa Ramogi Jwang mane momiyo bro chino ni koro ang'uk twak marwa odhie mwaka wono Kennedy gi Fred wanyalo muko twak kawuono nikech an okaw kodwa ni wawinjire kodo mopogore kod mano opogore